To ka piny Kenya dhialo odiechienge kaka manyo odhial odiechieng' manyoro mar higni 15 mar katiba, riwruoge mopogore opogore makedo ne ratich oganda riwo lwedo kanyakla ka giloso gi duol achiel. Kata kamano, e romo mamoko e pachoka, osechalo ka gima riwruok ka riwruok bago romo mare kende owuon, ka penjo maduong' en ni to dibed ni riwruogegi dwaro nyiso teko ma gin go giwegi? Effie Nyakidi nigi ler mathoth. Juma mokalo, romo nobagi Ufungamano House Buore Nairobi kendo rawere nochopo kar rombgi ka gimanore kod bandera ma Kenya kendo ka giwero wende makwedo telo marach. Romo ma kama e kinde machon ne kelo kanyakla jogo makedo ne ratich oganda e riwruoge mopogore opogore. E kinde romono, Thoth rawere ma osebedo ka tiyo gi jaked ne ratich oganda Boniface Mwangi ema nonenore kanyo. E apis mare tarik 26 dweni, ogai machon mar doho David Maraga notwak gi jofwambo e wi gigo mathiro sekta mar thieth ahinya to kuma mar thieth mar SHA. Kaka osebedo ng'iyo ni e kinde ma kamano, jogo mamoko makedo ne ratich oganda teno jowetegi kaka ranyisi mar yango chung' achiel. Twak ma kamano nopogore, Wirani Maraga ne oten kod jatelo machon mar riwruog Ukinde Nelson Havi. Piny Kenya nyoro nyodhialo higni 15 nyaka ne katiba mar higa 2010 ne sidhi kendo chako tich ayanga. Nitie riwruoge moko ma nyo obago nyasi buore Nairobi madhialo odiechieng'no kendo chiwo pachgi e wi moko kuom lokruoge minyalo tim maneno ni chike katiba oluw makare. We have a very good constitution, one of the best in the world. I am not the only one who has said that. Very many people have said that. The problem we have is its implementation. Over the years, those who get into executive power think that they have gotten an opportunity to enrich themselves, and that is the underlying problem. Jotelogo onge gi mijing'o gi nyalo gi chuny mar kelo constitution mondo okony jopiny maber kaka dwarore. Waseneno chakre obed ker Uhuru Kenyatta, obed Ruto, kata mana jotelo mamoko gi ka gitimo mang'eny madhi mopogore gi kaka katiba dwaro. E kindego, Boniface Mwangi nyobago nyasi machielo malanda yanga dwache machung' kaka jatend piny e yiero mabiro. Nyasi manyo yuor kod Auma Obama, Kivutha Kibwana kod joked ne ratich oganda mamoko moloyo to rawere manyo wer kendo miel ka girwako lewni mag ranyisi mar bandera ma pachoka. Chal ma kamano pod medo nyuolo paro kapo nono riwruok ka riwruok temo chung' kar kende kaka yor nyiso teko mare, koso dibed ni ma en mana yo machielo mar chwalo tijegi. Effie Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi.